Jod bura ma Embakasi West Mark Mwenje kod nyawadgi Maelda Maravin Musa Sirma ochalo paro matimo lokruok ne chik matayo pok mar omenda mag dongruok e kuonde chung' od bura mamedo omenda imiyo jopuonjre mawuok e anyuola mochando to wiye gi bith kata bursaries. Ke paro mar chik mare Musa Sirma dwaro ni ochug chik madhi chiko migawo mar omenda mondo bi obed ka chwalo pok mar omenda mar dongruok mar NGCDF ne kuonde od bura e okang' ariyo kaka yo mar tieko leo e chwalo omenda makamano kod piny owacho mamalo. E okang' mokwongo migawo mar omenda biro miyo kuonde od bura tamalo 75 mar omenda duto mag dongruok kaachiel gi chwalo tamalo 25 modong'. Sirma dwaro ni pok mar omenda mamiyo jopuonjre mawuok e anyuola mochando kata bursaries omed kuok e tamalo 35 masani nyaka tamalo 40. Bursaries we have given as 40%. We are just removing the word 35 to 40 because of demand. Some people would like to have, we have just put it as a ceiling, but not that you have to go to 40%. It depends on your needs in terms of infrastructure. But the limit now is moved from 35 to 40%. Admin cost may actually remain 6 because it's a ceiling. It's okay remaining there. But give me flexibility on sports by not giving me a ceiling, but giving me a floor. So that the saving on admin can actually go to sports because the law allows. Now, even if I save, that money cannot go to sports because the 2% is the ceiling. You can work around that.